Riwruok mar Kuppet onyiso sirikal mondo mi koro owere chuth kod wach mar chenro mar somo manono kata free education kaponi ok ginyal siro chenro makamano e yo makare. Jagoro mar riwruogno e bade ma kaunti ma Busia, Mano Mofats Okisai, wacho ni okang' ma sirikal okawo mar ne duoko chien kwan omenda ma siro somb jopuonjre skunde mag sirikal okelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro machalo kamano. Bende jiwo jatend migawo mar weche mag pesa John Mbadi mondo mi koro one ni giwere kod wach mar siro chenro mag somo chuth poni sirikal onge kod pesa mar timo mano. Si mara moja ya kwamba kuangamia kwa elimu ni kuangamia kwa nchi. Ni heri waziri wa fedha kukiri wazi kwamba serikali imeshindwa kufadhili free day education. Manake, as we are even talking, schools for the last 4 years have been underfunded to a tune of 117 billion. Manake hapa awali, every learner was entitled to 22,000 shillings. Scale it down to around 16,000, resulting to underfunding of our schools. Bende ne owacho ni mondo mi koro kaw okang' mager mar chik ne jogo ma osebedo ka yako omenda mar sirikal yo machiko kopodho kokalo e chudo moko mabandia. Omenda bende wacho ni nyalo ti godo e chwalo kata siro chenro mag somo seche bende koro chenro mag somo e pacho ka bedo ka nyalo bedo kod ng'ikruok bang' sirikal wacho ni chal ka gima oneno pek dhi nyime kod siro chenro mag somo. Sasa wale ambao ni wahusika should be investigated and action taken against them. Kama ni PS should be investigated. Kama ni accountants in the ministry should be investigated and action taken against them. Weche moko nyakoro mogi en obila ma Kisumu Central obila ma Kisumu Central sub county manyo jonjore moko ma kwan gi romo 6 mane omanore kod gige lweny mager ma omonjo duka moro mar M-Pesa okinyi ma kawuono kama bende ne gikwale omenda ma chieng' maromo Sh850 e kind mwandu mamoko manyage sani pok oyang rom margi malong'o ka monj makamano timore apaya mar Oginga Odinga Street mayudore e kaunti ma Kisumu. Monjno ma bende ne otimore sa 1 mar okinyi ma kawuono ne oweyo johala moko ma bende osebedo ka chwalo ohala magi bath apayano ne obet gi buok maduong' mokalo ka nyaka sani pod giwuoro ahinya. Monj machalo kamano bende noweyo ji 2 gi hinyruok. Koluwore gi lipot mar obila en ni koro jonjore 6 go ne omanore kod magina kido mar AK47 gi pistol kendo ne gichopo kanyo gi nyamburko moro matin kaachiel kod apiko maduto ne onge kod namba kaito bang'e ne gidonje dukano ma giyombo gi mwandu makamago. Achijego wachore ni ne omuojo bunde nyadiriyo mokwongo kaito bang'e ne gigoyo ji 2 mane ni e M-Pesa kanyo gi pier bunde motelo ne kawo mwandugo magin pesa, simbe mag ong'we yamo kaachiel kod masinde mag laptops. Jok ma bende ne ogo wigi gi pier bundego mano en David Odhiambo kaachiel kod Grace Mumbi ne oring godo e od thieth ka koro gie sani lipot yango ne ngimagi ni kama ber. Apisa mag okwach kich ne ochopo kanyo ma chwo kawo poklo mag lisasi bende achijego ne ogoyogo ka koro nonro dhi nyime. Kata kamano penjo ma koro oganda mathoth penjo kowuok e gwenge makono en penjo moluwore gi ni to ere yo ma jonjorego ne nyalo dhigo machop matim monj machalo kamano e apaya mar Oginga Odinga, apaya ma bende wacho ni nitiere apisa mag obila mathoth marito bengi ma opogore opogore. Jakom mar riwruok mar jopur niang' e pacho ka Ezra Okoth olieko dwaro mantie mondo mi jopur niang' obed kod okumba mar thiethe kama bende owacho ni tend riwruogno sani koro biro bedo kod twak e wachno gi jokanyo mopogore opogore. Okoth ne owacho ni gidwa neno ka jopur niang' bende obedo kod okumba mar thieth kaka jotije sirikal moko machalo kaka jopuonj mondo mi koro gin bende giyudo chenro mag thieth e yo makare maonge gi ng'ikruok moro amora. Bende ne owacho ni chenro ma gin godo en mar bedo gi pesa mar thieth ma bende ibiro ng'adi e yo maching gi kembe kendo gibiro ter pesa go achiel kachiel nyaka e agulu matayo okumba mar weche mag thieth mano SHA. Ne owacho ni koro gidhi twak gi jopur e thurka mangima e kodgi e yo makare. Wadwa ni bima ni mondo japur bende bed matuo en gi mwandu ne mantie puodho. Wabiro wuoyo kodgi moyie ok wachun moyie moneno ni gini nigi tiende mondo mi
kembe obiro ng'ad pesa gi e niang' ma gitero mondo remit ne sirikal mondo mi giyud kaka githiedhore, kaka jopuonj ng'ado, why not sugarcane farmers. Ma kaka jakom aneno ni abed gi proposal mondo wakel jomochung' manyalo nono wechegi on board. Okoth ne owacho ni jopur osebedo ka chandore mokalo yudo chenro mag thieth nikech gionge kod agulu malong'o manyalo konyogi e weche mag thieth. Ka bende owacho ni okang' ma kamano kaponi nyalo kete tim to mano biro reso ahinya jopur ahinya to e weche mag thieth. Wan gi jodongo, wan gi tuoche mang'eny momakwa kaka jopur niang'. Omiyo an kaka jakom apropos wabed mondo warom gi national government, county government, all stakeholder e wach machalo kama. Koro jopur manyalo ungo wach no lwedo kwa tieko to en mar registration kod sa every sugar growing zone. Mae pacha nikech Komachielo en jatend migao ma ochung'ne weche mag arita maiye pacho ka Kipchumba Onesmus Murkomen ojiwo jonjore ma osebedo ka chwalo timbe mag njore e gwenge mag kaunti ma Elgeyo Marakwet mondo mi ka giyie to giwere kod timbe ma kamago kendo gidhi giterre kigin e tesend obila moro amora machiegni kodgi. Murkomen bende ne onyiso jonyuol ma nyithindegi osedonjo e timbe mag njore e gwenge ma kono mondo mi ka oyie to owuogi nyithindogo mondo githegre kod timbe mag njore. Owacho ni pone ginyalo timo mano to singo mar biro neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza omiyo jonjore go tich kendo mamoko manyalo biro bedo kod riyo mar somo bende koro ibiro rwaki e kuonde tiegruok mag tije mag lwedo mondo mi koro duok chien weche mag timbe mag njore mosebedo ka nyayo weche mag weth mag arita e gwenge ma kono. Ne olero ni nyaka gi sani to chal ka gima kwe nitiere gwenge go kama owacho ni apisa mag obila obeda kicha mar neno ni onge ng'ata manyalo timo tim moro bende nyalo chocho kwe masani koro sirikal kokalo bad migao mar arita osebedo karakore godo mondo mi okwe obed e gwenge ma kono. Kae komachielo jatend migao mochung'ne weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe pacho ka mano Liki Nyanjui bende koro onyiso jogo ma nitie kod lony e weche mag lony manyasani mondo mi ka oyie to odwar yo ma ginyalo keto godo weche ma otenore kod lony manyasani mondo mi giket weche makamago e ngima ojende mondo mi koro duok chien weche goeko mag timbe mag njore ma iwacho ni sani osebedo ka timore. Kinyanjui wacho ni thoth ojende ma pacho ka tiyo marach kod weche mag mbui e chwalo timbe moko ma ok kare. Gino bende wacho ni ok onego bed ni timore kata matin. Olero ni sirikal kokalo bad migao mar weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe kaachiel kod bad migao mar weche mag arita onego bed ni koro tiyo to jachiel mondo mi koro giduok chien weche mag tiyo marach gi mbui ma osebed ka ichwalo kod ojende mathurka ahinya ma bende wacho ni gin jenzi kolero ni magi moko kuom yore mag tudruok ma jenzi go ne otiyo godo motelo ne bago ng'anyo mani kwedo godo paro mar chik mar omenda kata finance bill ma higa 2024. Ng'anyo no mamano kelo tho mag oganda mathoth kaachiel kod kethruok mag mwandu. Ewi mano koro dwaro nitie mondo mi sirikal odwar yo ma inyalo thir godo wach mar tiyo marach gi mbui. Ma en koluwore kod jatend migao mochung'ne weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe e pacho ka. Nyakwara Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko nyaka Ramogi en ni kaka yo mar geng'o landruok kute mag ayaki e kaunti ma Siaya, riwruok moro ma ok mar piny owacho mabende otisi ni Bolena Enterprise komakore gi riwruok machielo mong'ere kaka Africa Enterprise Challenge Fund ochako chenro makoro geto ting'o malo yuto mag joma mine e gwenge ma kono. Apisa maduong' mar Bolena Enterprise Manobela Kinyi wacho ni weche mag landruok kute mag ayaki osebedo kadhi malo gwengego koluwore gi wach mar bedo ni dhier otimo ne gwenge ma kono. Gino mabende owacho ni kokalo kuom riwruok ma gin gono gibiro temo matek mondo koro gichiw sir ne joma mine mondo mi githegre kod timbe mag terruok machwe kelo landruok mag kute mag ayaki. Jafwamb marwa e kaunti ma Siaya George Amolo
gi ler mathoth e wachni. Kaluwore gi jata yore tich kariwruok midendo ni Bolena Enterprise no Ero Mikai Bella Kinyi, mai chenro mane gichako mondo mi okony e duoko chien landruok kute mag ayaki e dho wedhe ma alworano. Nafwenyo ni e dho nam weche mek jaboya ng'eny, emomiyo iyudo ni HIV landre, nikech ng'ato nyalo bedo gi jaboya 2, jaboya 3, jaboya 1 nyalo bedo gi mon mang'eny. Koro iyudo ni tuo achiel landre. Koro mano emomiyo ineno ka narango community kaka ji odhier, to awacho ni yawa ma rech onge ni, ang'o ma muono mon gi bende mondo gidonji, gibende gipidh rech, nikech pidho rech ni nyalo timore, nyalore. Koro kae maber ne ka Africa Enterprise Challenge Fund nobiro. Koro wan wacho ni wanyalo miyo gi fingerlings, wanyalo miyo gi chiemo, to gin to ginyalo konyo gi mondo giyud kata cages kamano. Ka Diana Mithuke mar riwruok machielo midendo ni Africa Enterprise Challenge Fund wacho ni thor margi maduong' ne neno ni gimiyo minego eko mijing'o to kod teko kata nyalo mar timo hand rech ma okoro chiratichgi ahinya to gi joboya. We have around 600 women organized in groups of 20 who are already engaged in cage fish farming. So the objective of this program is to empower women to be able to sustainably engage in aquaculture. This program has a target of saving the women from the sex for fish practice, which is a discriminatory cultural norm, and also empower them to be able to participate in their blue economic activities fully. Nyogi wacho weche gi yodho wath ma Kugwari e Central Sakwa Bondo Sub-County, kama mine manie chenro mar pith rechno kotelnegi gi Rosa Koth lero ni chenro ni oseloko ngimagi. Bolena kae wapidho rech kendo mondo mi watim pur mar rech mondo mine kik thagre kor gweng', nikech nitie jok miluongo ni joboya. Joboya gi osebedo kasando joma mine sana, nikech ka in gi jabochi to jabochi maybe en ng'ama dichuo to dwaro ni mondo oharasti mondo komiyi rech amo timni timbe moko ma ok owinjore. Mane momiyo wapako Madam Bella kuom kelonwa project ni kaachiel gi ACF. Wach manotiel gi jowadgi Immaculate Penina to kod Mary Atieno. Chon ne ji paro ni mon ok nyal dhi e nam, mon ok nyal idho yie, mon onge gima nyalo timo kuuso kata lupo. To sani pidho rech omiyo wanyalo wuok mwadhi e nam mwapidh rech, kata chiemb rech gi waloso ka kendwa mwausgi. Kendo waseneno ber through this. Wanyalo wacho ni ma is a training nekech osekonyowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Giko weche manyien nyakwa Ramogi tudri gi nyakla ne kang'o romo sa 10 thuolo mbro yudo kendo mar yudo weche manyien ka gibro bedo mago motuche e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni kapten mar FC Leopards Clifton Miheso sani koro goriti ne klab no kowacho ni mane mokele giko mar bedo jatugo mar klab no bang' orak mare rumo e thuolo ma season mokalo ni. Miheso en achiel kuom jo Kenya mosegocho ne timbe mopogore opogore pacho ka achiel gi pinje maoko. E ote mare nowacho nomedo paka ahinya kocha mane puonjo tim ne rekine mokalo Thomas Tucha ka achiel gi technical bench mar FC Leopards kuom kete kaka en. Wuok mar Miheso noero oluwore bende gi wuok mar jotugo mamoko Eli Wafula, Sydney Lokale ka achiel gi goalkeeper Abubakar Musa ma bende owuok e klab no ka achiel kod Kevin Ambani. Miheso ne otugo ne klepe mopogore opogore kaka mano mar Finland VPS, Golden Arrows ma South Africa, Bilcon ma Zambia ka achiel gi tim mar Gor Mahia to gi Police FC. Komachielo bende en ya Amen Marahuma kata wrestling Hulk Hogan otho koja higni 71. Maerien kaluwore gi World Wrestling Entertainment ma bende oseyango tho mare. Hogan iwacho ni nobedo gi tuo mar adundo kendo notho ka notere osiptal ma Clearwater, Florida, kama bende obila osegolo ote makamano nyaka e mbui. Hogan ma bende nyinge hie ne Terry Bola noloyo simbe 6 mag WWE kaeto chako lo simbe mamoko e tuke mag wrestling e pinero mar Amerika. Tuech mamoko bende ni Arsenal sani koro lando mar kawo jatugo mar Valencia Cristiano Masquera ma bende dhi kawo thuolo mar jotugo mamoko ma bende wuok e klab no kaka Tomiyasu. Bende ong'iewe kuom omenda maromo paunda
140,000,000 ka koro mano kelo kwan omenda ma tim Nero osetiyo godo ka ng'iyo jotugo e season ni chopo siling $24,000,000,000. Jatugo Nero ma jahigni 21 nodonjo e tim mar Ghana higni 5 mokalo ka noketo koke orak mar higni 5, kata kamano ne gi thuolo mar medo orak mar higa achiel. Masquera nyalo goyo center back kendo right back ka koro nyalo kawo thuolo mar Tokihero Tomiyasu ma bende koro wuok e timno. Jatugo Nero ma gocho ne tim mar Hispania mar higni 21 kadhi piny nodonjo e tim mar Valencia higa mar 2016 ko jahigni 12 kende, kaeto dhi ogocho ne tim maduong' mar Valencia higa mar 2022 ka nobedo jatugo matinie moloyo manogocho ne klabno maduong'. Mosquera ne otugo ndalo 90 ne tim mar Valencia kendo nobedo jalero manokonyogi e osimbe mopogore opogore mag La Liga. Weche mag adhong' en ni ja adhong' mar Auma Alexander Usyk ochiki ni mondo mi olos lweny e kinde kod jatugo ma New Zealand Joseph Parker e lweny ma bende iwacho ni ochuno. Jatugo Nero mawuok e Ukraine nyocha nosidhi kaka jaloch chieng' Jumamos mokalo bang' ka nogo Daniel Dubois e raund mar 5 e tugo manotumore Wembley Stadium. Loch ma kamano nomiye loch mare mar 24 ka en jatugo ma jahigni 38 to pok oloye kendo oseloyo simbe mag IBF, WBA, WBC to gi WBO. Obedo jadhong' mokwongo ma bende pok olo e tugo moro amora kendo kuom thuolo mar 2 kodhi oloyo tugo mabiro ni tibiro sidhe kaka jadhong' mosego heavyweight kuom thuolo malach makolo. Magi weche tuke nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sa 8:09 ibedo weche manyien machuk. Ng'akelona weche manyien sa 8:09. An James Rabala. Yes. Awinjo report mar Joboya. Wach mar Joboya ni osewuoyo mang'eny. Ipani in kamibete kaka jagono makelona weche manyien. Wach mar Joboya ni be chieng' norum. Miwa mana bath report no mana matin kidogo. Joboya. Ing'eni ohala mitime dho nam. Samoro weche ng'eny. Tiwinjo kaka ji ywak akeni be chieng' ne tieko wach ni. Wach Joboya ok nyal rumo nikech iyudo ka joma mine ng'eny. Joma ichaki doke wach ni. Wanaume be thoth. Ok dwa lero ni mana matin. Koro gin gi ng'iyo moro mar osiep. Ma ng'ato kosebedo gi nyawadgi udhiro ngewa matin to kiwinjo ka nyawadu koro chal kama ujogoru tiwe to ng'ama chielo mondo kik udondru iwe to ng'ama chielo chak kawe mane bathi kanyo.